Ndalo ariyo bang' ik mar mane en ogaye mar ODM Raila Odinga e par wuon mare mar Kang'o ka Jaramogi, welo pod medo limo dalano kendo chiwo luor margi ne jatelono. Kaka Steve Biko leronwa, jo Acholi ma gin joluo e piny Uganda e kind, e kind welo mamoko manolimo kar liel moike Odinga ka giwacho ni ik mare nyotimore mapiyo ma nyok ginyal chopo. Ato doko ni mane en ogaye mar ODM Raila Odinga nyocha osekowe kar yweyo mare mogik e par wuon-gi ma Kang'o ka Jaramogi chieng' Jumapil mar jumani. Chenro mar liel to pod dhi nyime ka welo molo kachiel achiel mar chiwo luor mogik ne mosenindo Odinga. Wuok tich mar jumani, jatend piny machon Uhuru Kenyatta nolimo lielno ndalo achiel kende bang' ik mare. Bang'e to kweth machielo mar oganda Acholi ma gin joluo e piny Libamba ma Uganda bende nolimo lielno kendo chiwo luor margi mogik ka gimiel ranyisi mar kido kod timbegi mar ywago thuon mar rahuma konindo. Odiechieng' mar ariyo, kweth mar wakeini mopogore bende nochopo mar limo kama Odinga yweye. E kindeno, wakeini ogo nopuoyo jatend piny William Ruto kuom sidho mosenindo Odinga gi kondo mar rang'iny mamalo mar Chief of the Golden Heart of the Republic of Kenya CGH e kinde nyasi mar Mashujaa odiochieng' manyoro. As a national heroine and the highest, that's the highest honor that any person in this country has gotten. CGH. Mano honor maduong' momiyo jakom ma ka an gi chunya nalem ni jakom dinoyudo gini chon because he has, but time has come. Samobiro ni e sama Nyasaye oketo to wagon gi erokamano. Nyo wamor kaka onagi pok notimore e machal kamano kendo e Kenya ka gima nyo otimorenwa no to wakwaye kaka onagi obed ritowa oritwa jakom nyo owewa e lwete. E wi mano, ne gikwayo kwe e kind oganda Luo kod jo Kenya mangima, ahinya to duond bura mar ODM, wach manosir kod bishop mar kanisa mar Anglican, Diocese ma Maseno West Bondo, Professor David Kodia. Joluo kende piny mzima kata ka lweny ocho neno Gen Z kae timore jakom ema nogolo duonde eka Gen Z oling'. Gimoro amora katimore e Kenya ka jakom kowuoye to ling'. To oganda Luo mana kaka jakom ne en lekne wadong' kwariwore lekne watim mondo ochop kare wamed herore wamed dongore kineno onagi to ng'e ni en onagi imako lwet onagi mondo lek jakom cha ochopi. Ng'ato ang'ata machielo mabiro moloyo kata ODM kata obed chama machielo nyaka i demonstrate ni in gi nyalo mar riwo joluo, in gi nyalo mar wuoyo on behalf of joluo e yo manyalo kelo kwe e kind joluo to goganda machielo. Ndalo ariyo bang' ik mar mane en ogai mar ODM Raila Amolo Odinga, welo mopogore moting'o nyaka kweth mowuok e pinje maoko pod medo molo e pacho kaendi kendo e dalani mar chiwo luor margi ne jatelono. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.